Wuodh mar M-Pesa Sokoni ochopo e giko wuoth mare mar juma achiel e gwenge mag Wuodh Nam Chumbi e wath ma Pirates koda kar romo mar Mama Ngina e boma ma Mombasa. Ma en chenro mar dhialo higni 18 mar chwalo chenro mag M-Pesa pachoka. Wuoth mar M-Pesa no mako mach e wath ma Pirates kod kar romo mar Mama Ngina, kama jodak ma Mombasa no yudo thuolo matudore kod jolendo mag nyakalondo ma Citizen mane ochopo gi ote mar M-Pesa. Ina maana kwamba kuna mengi mazuri ambayo yatakuja. Imekuwa safari ya kufana, na kwa wale ambao bado msafara hujafika kwenu, wakifika pale sokoni kwenu, hakikisha umetokea, manake sisi tunasema ni M-Pesa Sokoni Festival, Royal Media pamoja na Safaricom. Unataka sanduku. Tugo ma ywayo Uganda mar M-Pesa kata box notim kod jomiji nyiero Mwala kod Munae mabende nomiyo ji mich modhuro. Kaluwore kod apisas mag Safaricom, jo Kenya osebedo ka yudo chenro makare mag M-Pesa. Because part of what we do at M-Pesa is to make sure we're transforming lives and giving people opportunities ordinarily where they would not get opportunities. If you're at the coast, please head to Mombasa Sports Club tomorrow. Join us in creating a fantastic digital lifestyle, a fantastic area that we can stay together, work together, and just make Kenya great. Ber kata kamano okorumo kamano ne jodak ma Mombasa, kanyasi maduong' mar M-Pesa idhi bagi e alap ma Mombasa Sports Club.